tuo. Ji auchiel owito ngimagi ka joma moko 5 to lokore muofu tok yuomo kong'o ma ok puodhi e gweng' ma Kangai mani Mwea West County ma Kirinyaga otieno ma piny orugodo kawuono. To ka Simpros Okinda leronwa, nyalo bedo ni kwan joma owito ngimagi ni malo mokalo kanyo. Kar thieth Manjegas, Mwea West County ma Kirinyaga. Ji 7 yudo thieth tok kuoto kuong' ma ok puodhi e kar madho kuong' mong'ere kaka California. Kuong'no sani oseyang ni onego ji 6 kendo weyo ji 5 ka ok nen mana seche 24 tok madhe. Gino manochakore kamor e kind bese. Sani koro lokore midhiero. Mine e kind chuo, rowere kod jodongo koro piny odhiero ma ok ging'eyo kaka piny chalo. Moko kuomgi koro itaya ka jomoko to piny otaro ma ok ginyal kata wuok kama gibetie. Kaluwore kod jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kirinyaga, ranyisi duto nyiso ni jotuo nyalo bedo ni omadho kwiri mar ethanol. And this illicit brew, we are suspecting that it must have had ethanol because the type of symptoms and signs that have already exhibited themselves from these particular patients have shown that they were having blurred vision, they could not see well. While we know very well that this kind of chemical will cause issues in the liver, to cause what we call liver cirrhosis, and even cause other nervous system problems. Jodak ywak ni kuong' mimadho California osekelo midhiero mathoth ka giseyo ruoth ma gweng'no kuom siko umo wuon kar mathno. Nyanya yangu alipoteza macho jana juu ya kukunywa pombe. Na wakati yule alikunywa pombe, sasa mimi nikapigiwa simu na brother yangu mdogo. Akaniambia nyanya yangu haoni. Tukuje tuchange pesa tumpeleke hospitali. Pombe kila saa pombe. Kuna brother yangu yako hapa na amekunywa na haoni, macho imepotea. Sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi? Huyo mtu kama atashikwe. After 2 days huyo mtu apatiane pesa na awachiliwe. Aende kichwa yetu. Lakini hata akituendea leo, watu watakuja kutupeleka sisi kaburini. Jotendari te kaunti no ywak ni gisetemo kar romgi maneno ni wuon kar mathno omaki gino ma osegore Lwanda. Anajiita California. Amekamatwa, hana license, tulinyima yeye license. Kuna wakati mtu mwingine alikufa huko Kadogu na miaka 2 iliyopita bado kwa hiyo pombe, na tumejaribu kumsimamisha hiyo pombe lakini imekuwa na problem. Wakati niliingia hapa tumemkamata mara mingi, ameenda kotini na mara mingi kesi zinatupwa kutoka kotini. Kuna wakati pia tumemstaki kwa sababu ya operation ya bar bila license. Tukabeba pombe yake yote tukapeleka kotini. Tukapewa kotoda tumurudishie pombe yake. Nyakasani ja uchielo se wito ngimagi tok jatuo moro wito ngimane kane riki thiedhe od thieth ma Kerugoya referral. Kwanni nyalo medre kaluwore ni anyuola mathoth osego lipot ni pok yudo wedegi ma bende ne metho kanyo. Magi timre kinde ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod min ode osebedo gi apedha mager matemo tieko midhiero mar kuong' ma ok opuodhi e gweng'e ma Masawa. Simpros Okinda, Ramogi TV. Jadolo Paul Mackenzie ka achiel kod